Orne jotuo kaachiel gi jochiw thieth bang' jochiw thieth e bwo mabul mar KUCO chungo ng'anyo margi mosekawo ndalo 36. Maendi biro tok romo manotim kawuono gi riwruok mar governors kod jotend KUCO. Jochiw thieth go osebedo ka dwaro ni kete tim winjruok ma yande oketi e kindgi kod sirikal ka jochiw thieth e bwo chenro mar UHC kod Global Fund bende ne dwaro chudo kod ndiko e yo maongirore. Jochiw thieth go nyiso mor margi ka giwacho ni winjruok margi osekawo higni ma ok tin 8 kapok ochop kare. Nakupatia kama very good. Hold. Kama we look like we are happy. We are here to sign a return to work formula, having agreed on all the issues that were raised in the strike notice. Key among them, one is the conclusion of the negotiation on the CBA. Secondly, the implementation of the salary structures, the third cycle and the fourth cycle of the salary structure. And the third issue was on the issue of the UHC staff and the Global Fund staff. Mkataba ambao tumeingia kwa leo ama makubaliano ambayo tumeingia kwa leo sio mwisho, kwa sababu unatengeneza tu njia ya kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Na tuna imani kwamba yakitekelezwa tutachukua muda mrefu kabla ya kurudi mahala tulipo. Na tunataka kuomba kwamba kwa hisani kubwa sana kwamba waajiri wetu ambapo ni county governments watekeleze wajibu wao. Wakitekeleza wajibu wao, sisi tutakuwepo kuwapatia support ile ambayo inahitajika. Watieko wachno kawuono kendo wadoke tich ka wamor ka wiwa ni malo nikech gimiluongo ni CBA ma wasebedo ka wajadiliana gi Council of Governors cycles makadha ndalo paranya ndalo waiguru kawuono wayudo CBA wano makochopo tarik 9 wuok tich mabiro wabro bedo ka gi county governments 47 ka gibogo sei e CBA.